giduto te ok otim mana e chuny boma kende, udhi nyaka e gwenge, mieche ma bende ji odake, nikech wang'e ni kaunti ma Kisumu en achiel kuom counties mana ka counties mamoko ma bende ka koth bende ochwe waneno masiche ma bende ikelo gi koth maket kod mano. Wang'e nyaka sani nitiere aoche mopogore opogore ma bende osepong'a nyaka gi sani. Kokamano kawuok e kaunti ma Kisumu nyaka warom Gajwang', pod an mana e kaunti ma Kisumu kanyo, adwa tudra gi nyadendi Winnie Okoth achiel kachiel kokalo yor lony manyasani mano mar Zoom. Winnie tudre kodwa kentiere e gwenge mag Nyakache, kaunti ma Kisumu. Winnie, amosi ni misawa, Nyakache chio nade? Nyakache chio maber, amba amosi ni ka mos mang'eny kamano. Akao, to Winnie mana kanyalo mana penji kaka jalony e weche mago mag midhiero matimore ma apoya. Lerne nyaka warom Gajwang' nikech kana El Nino nilandonwa ni El Nino biro, chieng' nodogo chako wuok kendo, japiny wacho ni kara ne en mana El Nino mar chieng'. Jatend piny bende chako biro wacho ni onge El Nino. Bang' thuolo mar juma achiel to koro koth koro timo newa e kor gwenge mopogore opogore. Ang'e ni koth to koro chwe, japiny to tim nang'o? En paro mane ma bende nyalo chune japiny masani? To dibed ni imbidaч nyisogi ni giwuog e lower grounds ka gidhi e haya, mana ma practical ma bende japiny nyalo kawo e kinde thuolo masani? Erokamano, jopiny nomi early warning kata siem machon ni El Nino ne dhi bedo experience e gwenge ma Kenya kae. To bang' konsechiw siem machalo kamano, to chak chieng' noduogo wuok ma jopiny noduogo buok ni to kara El Nino mane wachona ni en El Nino mar chieng'. To kata kamano, sa asaya ma jolony osechiwo siem, onego bed ni kaka jopiny, kata bed ni El Nino midhiero ma iwachono dhi timore kata ok timre, to nyaka wakawa okenge makare mondo ensure ni waikore, wan prepared e seche duto, nikech ka masira ma osiemwa otimore to ka oyudo ka ok waikore maber to nyalo kelo midhiero mang'eny. Omiyo sama jo Kenya Meteorological Department osegolo early warning ne especially jogo modak e gwenge ma ithoro hiny gi midhiero kaka Kisumu County kae, midhiero mathoro neno en midhiero mar koth to kod midhiero mag tuo mar piny kata drought. To koro mano golo wang'ni ne en midhiero mar floods. Omiyo mano segole, Kisumu County nobedo gi ikruok makare, okelo siem ne jopiny, information ochopo ne jopiny ni midhiero ni nyalo timre, kendo okenge noketi mondo obed ni ka midhiero no timore to yudo ka wan gi ikruok. To bende kwang'iyo process mag disaster preparedness, to nitiere ma nogol gi jo UN ma iluongo ni checklist ma ogol mondo bed ni sa asaya ma ikruok ne disasters kata midhiero, to onego bed ni gigi eki wang'iyo ni waketogi kendo gitimore e yo makare. Mokwongo gin stages 4, to stage mokwongo en stage mar wacho ni ing'eyo yor gwenge mithoro hiny gi midhiero machalo kamae. Kisumu County wantiere gi Nyakach, wantiere gi Muhoroni, wantiere gi Nyando. Areas makaluwo moko bende nitiere kuonde ma ithoro hiny gi midhiero mag floods, ma kaka waseneno e kinde mokalo. To gwenge gi eri onego bed ni sama osegol CM kata early warning, to onego bed ni county government ma sani ni in charge of disaster preparedness kawo okang' mondo ong'eyo ni jowa modak e gwenge machalo kamae, ka midhiero gi otimre to ok yud hinyruok. To bende early warning response kelo medo ng'eyo ne jopiny, miyo jopiny ng'eyo ni areas ma gintiere onego koro giwuok kanyo gidhi kuonde ma safe kata kuonde mantiere on higher grounds. Stage mar ariyo en generating early warning services ma i-generate gi technology ma maendi gima notim kod Kenya Meteorological Department. Mar adek en sure ni message ni ochopo ne japiny mantiere e ground, manoduogo kasetim to chak chieng' oduogo wuok ma jopiny oduogo bedo gi buok. Ma samoro ng'ato ka iwachone ni wuogi dhiye kama ni malo nikech koth biro, to wacho ni kodhno to ere to chieng' ema waneno. Koro sasa mogol early warning kamae to jopiny nitiere gimiluongo ni adaptive management, nikech wantiere gi technology. Seche moko bende wabedo gi hiccups mar technology, to kata ka bedo kama stage mogik nyamo warning machalo kamae, nyaka gi ensure ni giwinjo warning gi kendo gikawo okang' makare
mondo giritre mondo mi ka midhiero gichopo to kik hinywa kata ka gichopo bende kata ka gima bende dwa wacho preparedness kata sama ikruok ne midhiero machalo kamae onego bed ni gweng' ka gweng' oketo kata county government nyaka ensure ni ikruokno otime according to gweng'. Ikruok ma inyalo tim nyakach e gweng' moro kaka Wasari ma samoro pi nyalo hinyo, ok en ikruok midhi tim Kolua East, nikech samoro Kolua nitiere mama moro ma NPWD mong'ol, to nyakach samoro nitie mama moro ma muofu. To iyudo ni jowa machal kamae, sama midhierogi biro ga thoro timore, iyudo ka gibedo gi chandruok mang'eny ahinya nikech samoro gin ok ginyal respond piyo piyo, samoro piyo pong' to ng'ama ong'ol en samoro ok onyal ringo mondo oyomb pigni eri. Koro iyudo ni sama otim preparedness maber to gibedo mapped, ing'eyo ni gweng' machalo kamae wantiere gi ji adi mong'ol, wantiere gi ji adi ma ok nyal neno, to wantiere gi nyithindo nikech samoro bende nyithindo thoro hinyore sama midhiero kamaendi nyalo timore. Gima bende anyalo wacho en ni sama itimo preparedness bende sirikal nyaka ensure ni gi work closely with the community nikech community nitiere gigo ma ging'eyo ma samoro sirikal ok nyal ng'eyo. To community bende osekonyo e yore mang'eny duoko piny midhiero matimore sama disasters otimore. Koro sirikal nyaka ensure ni gi work with the communities, wantiere gi disaster management communities, wantiere gi community groups, community watchdogs. Sirikal nyaka ensure ni gitiyo gi jogi kanyakla mondo ng'eyo ni preparedness plans mantiere kod strategies to kod yore iloso godo ikruok mane midhiero gin yore goeko makonyo jopiny kaluwore gi gweng' ma piny mantiere kanyo ero. Erokamano ahinya. Ilero kanyo e yo makare wine en mana ne mbui mare